Jodak ma ahero ahinya to Ohala e bomano koro nigi paro mopogore opogore kaluwore gi chenro mar piny owacho mane gichwalo godo mbui mar Wi-Fi nono maonge chudo e kor gwenge. Giwacho ni Wi-Fi no ne otiyo e yo makare thuolo mar juma achiel kende bang' kano oseyange, kendo gi thuolo ni teko mare odok piny mokalo ka koro kata moko kuom Ohala dwaro ni mondo piny owacho ochwalnegi chenro machielo manyalo konyogi kaka jopiny. Chenro no mar Wi-Fi ne oyang gi jatend Migago mar yore mag tudruok lony manyasani Ohala giko dwe mar 12 higa mokalo. Gino ma piny owacho timo mondo miyo ne ni gisiro timo ohala manyasani e yor mbui. Ok osebedo active ahinya nikech ok ang'eyo ni tang'o mosetimore. Nokele to bang' 1 week kama to koro en week ok ang'eyo ni ji overload mang'eny. Wi-Fi manokelni odiochieng' manokele notiyo maber. Chakre noti maber odiochieng'no pok chako duogo tiyo kendo. Nyaka sani Ohala gima to Ohala dwaro iye ka giwacho ni Wi-Fi no konygi. Kinya kelnegi gima ber manyalo konyogi to ginyago erokamano. Wi-Fi nyaka ne kel kae. Awacho ni gimoro about gimoro 1 week 2 weeks no ber. Kata wan kane wabiro wabed ka kata kwa accept simu to no konyo. Then kuma no ber go be ni password no ko chandigo.